Erokamanya dide oke wadhi nyime kama Ringre Boniface Kariuki mano ochiel gi magina e chuny boma ma Nairobi otimne bero kendo lipot mar bero fwenyo poklo mamoko 4 mag lisasi. Matimore ka edo ma Milimani jang'ad bura Ben Mark e Huya ochiwo ndalo 7 mar medo dino ne achije 2 mitudo gi chielo Kariuki gi lisasi. Efinyakidi lero mathoth. Edoho Milimani enyim jang'ad bura Ben Mark Ekubi obila 2 mabende ya chije mitudo gi chwado gi lisasi jaohanda Ringre Boniface Kariuki nochwal. Motelo ne chwalo gi edoho apis jamin wachno kwayo ndalo 14 ma medo dino ne Cleansy Barasa kod Duncan Kiprono. Kata kamano ne gichopo winjruok kod okinde mochung'ne achije go e bura ma medo dino ne gi kuom ndalo 7 e tesend obila ma Capitol Hill buore Nairobi. Paro mabende doho no yiego. I have just confirmed them because I've seen there was a prayer scene with regards to DNA. But I must inform the court that there was an agreement to the extent of the extension of time. And the parties agreed at 7 days. Komachielo, ekathieth ma Kenyatta, bero no timne Ringre Boniface Kariuki. Kaluwore gi lipod bero, Kariuki no chwad machiegni gi magina, kendo no chako yudo poklo 4 mag lisasi, gino manokelo ne hinyruok mag wich. Matok golo poklo mamoko 2 e kinde mano timne yengo. The cause of death was severe head injuries due to a single gunshot. The brain is quite disturbed, and the chances of survival are very, very, very minimal. The operation which had been done, I think, to remove the bullet particles, they did, but some of them there were still some particles in the brain. They are rubbery and blackish, and the brain is quite destroyed. Kwayo maduong' mar familia mare en ni ratiro yudre ni Kariuki wirani noko winjore owit ngimane e yo makamano. Sasa tunapanga venye tutahamisha mwili tuitoe huku tuipeleke KU Thika Road, and then from there tutakuwa sasa na maombolezi. We don't keep a body for long, so we are left now to deal with the case, and then we have to rest our dear brother, cousin and a son to uncle to rest in peace. Kariuki ibiro kaw kare mogik mar yweyo tarik 11 dweni e gwenge ma Kangema. Brian Dungu Kariuki ma jahigni 17 manochiel gi magina e boma ma Olkalau County ma Nyandarua bende notim bero ne ringre mare. Lipod bero fwenyo ni Dungu nochiel gi magina diriyo. Dwaro mar familia mare chalo mana gi mar familia Kariuki ni piny owacho nyaka koro donjre wachno mondo rawerano oyud ratiche. Nimefurahia leo juu tulikuwa tumeenda kufanya postmortem na lisasi 2 ametolewa lisasi 2 kwa mkono ya light, na nimekubali juu imeonekana. Na sasa ninaomba serikali haki ya mtoto wangu ipatikane juu ni mtoto mdogo. Hakuwa ameenda kuimba, kufuluga, alikuwa kazi yake tu. Imekuwa so painful since Wednesday. Na tunaomba tu tafadhali like a presenting Gen Z hii hatutaacha hivyo. Efinyakidi, Ramogi TV. Kawadhi nyime ne jatend migao matudruok